Kwadhi mbele nyakwar Mogajwang' mane en jatend arita kwe pacho ka Dr. Fred Matiang'i oyudo fungruok bang' ogaye mar jomin buche Nurdin Haji golo chik ni lor fainde mag bura manyocha iluwene. Matimore bang' apisi ma jomin buche wacho ni neno mano ochwal gi obila mag okwach kich ok oromo kendo ok nyal miyo chwal burano e doho. En bura mane ochakore bang' weche moko wuok ni obila nomonjo dala mane en jatend migawo mar arita ma pacho ka Fred Matiang'i tarik 8 dwe mar 2 higani. Wach mane omiyo obila ochako luwo ndach jatelono. Dwe mar 2 tarik 19, Matiang'i nowuok e pacho ka kadhi e piny Ingeresa, gino mane piny owacho chichgo ni chal ka gima nopondo owuok e pacho ka. Bang' winjo ni obila ne luwo ndache kotenore kod monj mane iliekono, eka bang'e noyangore ni nodhi e wuodhe ne owuon e piny Ingeresa. Bang' jumbe 2, jatelo noduogo e pacho ka kowuok e piny Ingeresa kama noromne gi familia mare alap mar ndeke ma JKIA. Bang' chopo e pacho ka, Matiang'i nyocha ochopo e log tich mar obila mag okwach kech DCI mondo omi da dhoge kaluwore gi wach mane liekore ni obila nomonjo dalane, wach ma tend obila nokwedo kendo osewo Matiang'i kuom hango ne obila ka omienogi gi chilo. Liekore ni bang' dayo dhoge ka DCI, jotelo moko kod jodongo maya e dhood Abagusi osebedo ka timo romo gi jodito mag sirikal mar timo thek e wi wachno. Gikone to oboke manowuok e apisi mar ogai ma jomin buche olero ni burano koro lor kendo onge okang' moro amora mibiro kaw ne Matiang'i kaka ne okwach kich dwaro. Jomin buche wacho ni onge neno moromo mako bura ne Matiang'i kata okil mare Danstan Omari e wi weche ma itudo gigo mag wacho weche ma miriambo kendo temo kelo athuye.